Mheshimiwa Peter ondiko mano kachopo irango thuolo mar duoke achiel kachiel to weche mag literacy kanyo bende ma wabire wacho kata tielo mokuongo ne warangi kacha weche mag teko mimiyo BOM. Thomas Agutu akiani time yo machal nade e sikundi bende kama entiere BOM gi teko mag entiere godo kachiel koda ka sikundi mamoko maponono bende sedo thuolo mano mar wuothe county ma Siaya kod county bende ma Homa Bay. Kirango sani report manogol kanyo kod duol mochung'ne timo kwan e piny Kenya ka yango ni literacy kata rem mar ndiko kod somo e counties tema Nyanza Siaya ni malo. Nyithindo ata malo auchiel mago ma nyithindo mantie kind higni 15 nyaka 17 ok nyal ndiko kendo ok nyal somo. Mai counties mantiere gwengewa sikunde gi tontiere kae tayogi magi ok wach ni biro kalure kod tend William Ruto to mano Siaya to jotimo nikech Thomas Agutu wuok e county ma Siaya to Siaya bende ong'eyo kira mogwenge magem mar golo jomosomo ahinya profesa mathoth ahinya wuok mana e county no bende ma Siaya kitemo range e kinde gi duto kaka gigidete ipango weekend kegi resources miwachogi BOMs nyalo konyo sikunde gi nade mano board of management mano walose kata makelo misori no mulo morin bende wache Mheshimiwa Rero bende mule kar kae ingi paro mane wiye to ginyalo jiwo gedo e sikunde gi nade. Pero kamano o kanyalo wuoyo weche mag kaka BOMs bedo ka helo ka konyo skunde and gik ma wanyalo timo mar medo teko mar somo e skunde ma wan go o kan surprised tinya yudo ka awago gambaka gi japuonj kapok wadonjo kae e weche mag kaka wanyalo come out mondo wa support our villages. The impact mar gik makamagi biro to gibiro bang' kata mana higni 10. Koro inya yudo ni gimoro notimore kata nitie laxity moro or support moro ne village kata area ma iae noko tim koro biro bang'e eka koro nyano ka gimoro nyalo wuok kaka nyithindo maybe somo margi odok piny to anyalo wacho ni BOMs bende lure gi members mag BOMs mantie nikech inya yudo ka school nigi BOMs to gin members ma otegno ma ohero somo manyalo dhi out of their way ba fundraise kata support individually. An kaka team nyalo wacho ni BOM marwa osebedo katiyo matek emomiyo wan gi gik ma wantiego kendo nyalo wacho ni ne wa decide mondo waluong skundwa as a model school skunde wago eko as a model schools nikech nwang'eyo gima wadwaro education nikech nwaseneno there is a gap and there is a challenge koro miyo kata ka iketo a BOM in place tinyalo dwaro ni teme dwaro jok man gi ginene gi weche mag somo e chunygi na ka gibet piny to ginyalo dhi out of their way bagi wach kaka ginyalo konyo nyithindo ma in most cases gindi biro kata wuok e resources ema bedo problem to kadok e weche mag mbui matin mi mulo chien kacha weche mag mbui ok osebedo mayot. Mokwongo kuonde moko nitie makara na wifi is a problem. Wifi koso stima mondi. Ilongo nango stima. Kata mana stima is a problem. Kejo wifi itayo gi stima. An anyalo wacho ni kata an skunde wate bedo run fully gi solar. To solar no ji adi ma ang nyalo afford solar. Mondo bedni unyalo yudo gimotimro nade gimudwaro. Koro pod skunde mang'eny nigi challenge marango mag weche mag I would say computer technology kata mbui mwawach uweni mana nikech yudo ka gik makamagi bedo challenge ni onge omiyo mat wawuoyo kadhuru wa kucha Nyanza what of skunde makaka mantie northeastern makaka to koro kenyalo wacho nikech kata kama gibeti bende onge kata mana classes poko ger kata yudo ka onge completely. So gima nyalo wacho ni kwa wuoye ni Siaya kawuono ni winjo report no for the first time kuomi to ibro yudo ni research no onego chake chien kacha nang'o manotimore nikech mano ni nyalo yudo nitie laxity moro mane nitie either korka sirikal ama BOMs geki
or joma are responsible for these schools. To maya par ni mawuok onge ng'ama nokawo samoro kare koro nyalo wacho ni adieri ne jogem ne joma ni lich ahinya area mar education to samoro nyaka ne odera kango bedie maonge bende nitie ng'ama osewuok. An amor ka winjo ka ken japuonje ma wacho ni ok in kik owene sirikal kende to jowa bende ginyalo wuok oko ba giwache ni an kata skul mana aicha adwa ni mondo adopt skundno obed kaka adwa supporte makidok dala tikoni ang'o ma un go nyithindo be bet kama nadi to jopuonje korem be nyalo afford bende kata jopuonje ariyo kata adek kata achiel ne skundno. Iji awiro ni gima matin mwatimo nyalo bedo kata nyalo miyo wabed gi dongruok e skundewa mok wang'iyo mana gima japuonji orero giri wache gine parliament sani kende, lakini wan bende wa contribute mondo bed ni skundewa nyalo bedo gi facilities to kod gik midwaro e area mar technology kwa bed ni wadhi maber. Erokamano ahinya.